Wadhi ane kaunti ma Migori. Singo mane piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod kambi mar Waterbus oketo mano mar bero wechego mag wuodh pi mano e nam Lolwe e kaunti ma Migori ka itiyo kod Waterbus ochopo. Kar saa ang'wen onyango odiochieng' ma kawuono kod odiochieng'no manyoro Waterbus no ne ogoyo e dho wath ma Sori mano mar ikruok ne ting'o jowuoth e dho wath ma Sori. Kar saa abiriyo mano mar odiochieng', jowuoth mane dhi e gwenge mag Chula, Kiwa, Mageta, Mbita kod mamoko ne ochako wuoth margi ayanga ka gitiyo kod Waterbus makoro Waterbus no makoro sani ochako ng'wech ayanga ka owuok e dho wath ma Sori. Jowuoth norwako chenro mar Waterbus no mano ka gilero ni e kinde ma okalo gisebedo ka gitiyo kod seche mathoth ka gitiyo kod yiedhi e yor wuoth e nam Lolwe. Waterbus no bende koro biro ting'o jowuoth e dho wath ma Sori chieng' Jumapil ka Jumapil nyaka mano chieng' mano juma ka juma. Asewinjo maber ka idho Waterbus, chieng' ok chama, an ang'ama waro apoth, auso apoth, apoth na ok tuo, ka gikocha awuon koka agolo e puodho. E chon ne waidho yiedhi mikwang'o, injin ne onge. Be sechego nwanyalo bedo gi pek ma kata kia wuodhi moro mondo iyud yie makowi piyo ne tek. To sani koro kia wuoth ka koro aa wuoth ni ayudo yot nikech aidho yie maduong' ma en Waterbus kendo oringo koda mana kaka ng'ama nie lam. Kaneno kaka ji idho yie kidhi godo Migingo en tho maneno. Opong' marach to kendo riski mar adieri. To bas ni kwa donjo e iye mwawuotho e iye wayudo ka very safe. Kendo en gi gigo ma sani ma idwaro e weche mag safety. Maendi dhi konyo jothurwa kaka ji wuotho to wawuotho wuoth moro manyangafu maonge shida kendo onge luoro. Ni gima wakeloni ni wakelonu kaka jo Waterbus en gima ber. Ka wabiro medo mondo mi wadhi kuonde mamoko kaka Migingo, kaka Mihuru Bay, kendo wabiro wuok ka wadhi nyaka Mbita. Mago e chenro ma wan go. Koro akwayo ni warwakuru gini mondo mi wayud wuoth makare. Nyakoro Muge Jwang' en mor lilo kantiere kar kanyo ka igeno ni mano be